Geno mar Ramogi nitiere kare odhiambo ma kawuono odhiambo mar chieng' Jumapil tarik 9 dwe mar 4 2020 koda 3. Odhiambo ma kawuono Ramogi en odiechieng' ma nyasi ahinya ka oganda jokristo noyuoro e kanise mopogore opogore ne nyasi mar apar chier mar Kristo Yesu. Bende ingo chier mare odiechieng' ma kawuono ma kaluwore kod nyasi mar Pasaka Ramogi. Odiechieng' mar Jumapil mar Pasaka iyango kaka Kristo Yesu nochier bang' gur mare, sand kod gur gi tho mare gi ik mare. Omiyo kamoro amora ma intie penyni be Kristo ochiere chunyi. Wan gi weche mathoth motenre kod mago mag Pasaka Ramogi. To pogore gi mano, siasa bende nitie kama piny owacho ywak ni lwetgi ni nono. Mane momiyo sach jotich piny owacho odeko nyaka gi thuolo ni. Magi to kod mamoko Ramogi ber koda chakruok nyaka giko mag weche manyien mag ratil. Mokwongo thund weche. It is true we are having challenges in paying salaries. We are having challenges in giving money to governors because the handshake government ruined this economy. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua koro wacho ni omenda ma sirikal ne ochoko osetigo e chulo gope kendo kelo deko mar chudo mar osach jotich sirkal. We are going through many challenges, political turbulences, social turbulences, economical turbulences. Jokristo ne ochokore mar hingo odiechieng' mar paro chier mar Yesu. Jotelo ma pacho ka bende ok nodong' chien to kata mana jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta. Kaka kanisa wan kod kuyo maduong' nikech Padre Felix nyose kawo mana iga achiel, obiro ka iga mokalo dwe mar 3 to gik mosetime parish waka dongo. Ne en lit kod kuyo e alwora mar kanisa Anglican ma St. Peters Migori bang' tho mar jadolo Felix Odhiambo manyotho e masira mar lori manyonego ji 8 Migori. Kineno jalweny ma en oa e lweny to kendo okelo dhier moro biro ka mano ng'ama opwekwe nodonjo ire. Ngima jalweny tok rutaya e sigana makende kawuono. Warango ngima mar jalweny bang' rutaya, sigand Jekonia Akumo. Ramogi nyatuduri kodwa e namba 36000 namba marwa mar ote machuok kata bende Facebook mar Ramogi TV na Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Bende parni inyalo luwo weche gi Ramogi ka dhi e Facebook page mara wuon kendo ifollow George Bati Daddy Cool. Machiegni jaloko marwa iluongo ni Belinda Adhiambo. Nyinga en George Bati. Piny owacho koro go bade piny ni agulu mare oduono kendo ema okelo deko mar chudo mar osach jotich piny owacho. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni omenda manyocha ne gichoko osetigo e chulo gope ma ibandho Kenya kendo koro chuno ni nyaka gichak choko kendo e ka ginyal chulo sara. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, Gachagua bende okwedo paro mar dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto tem twak kod ogawi mar Azimio Raila Odinga. Thuolo machuok bang' jakom maput mar ng'ado rieko ne jatend piny ewi weche mag uchumi David Ndii yie ni piny owacho odhier, jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok oko kendo medo duonde. It is true we are having challenges in paying salaries. We are having challenges in giving money to governors because the handshake government ruined this economy. Kaolose kar chung' od bura ma Madhire kaunti ma Nyeri, Gachagua ogoyo bade piny ni en adier ni piny owacho nigi midhiero mar omenda, gino ma omiyo pok gichulo jotijegi osara mar dwe mokalo kaachiel gi chwalo omenda ne sirikal mag counties. William Ruto has started rebuilding this country from scratch. He found an empty country with nothing. Everything had been spent and stolen. Gachagua lero ni piny owacho mar Kenya Kwanza ne oyudo agulu maduong' kotuch kaachiel gi gope makor gi chwe mane ohol kod piny owacho mokalo e bwo jatend piny machon Uhuru Kenyatta. They borrowed money left, right and center. And because we are responsible government, we have to pay this money. Last week, some loans had matured. And they have to be paid because we have obligations. Jalup jatend piny medo lero ni gin kod midhiero mar omenda nikech omenda matin ma gichoko gitiyogo e chulo gope mane piny owacho mar Jubilee okao. But the truth of the matter is that I said in Kasarani, and some people thought I'm mischievous.
And I say it in broad daylight because I'm a truthful man. We inherited a dilapidated economy with empty coffers. There was nothing. What we are collecting this week will pay the salaries and other requirements. Yuarok ewi lai maber matimo twak e kind riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza ewi dwaro mag Azimio bende okodong' chien. Gachagua ogoyo iye piny ni en kod jatende gionge kod paro matimo twak achiel kachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga mano ma owacho ni ginyalo mana timo twak kod jotelo moyier gi jopiny. If he says he doesn't recognize President William Ruto as president, how can we then have a discussion? So let them go to parliament and engage our members of parliament. Ne okawo chung' mar Kenya Kwanza ni twak moro amore kindgi kod Azimio nyaka tim mana e liare mar od bura ka othiano ni Azimio ni thuolo mar dok e ndara ka gidwaro. E kaunti ma Uasin Gishu, jatend piny Dr. William Ruto oriwore kod jokristo e dhialo nyasi mar Pasaka kendo goyo erokamano ne kanise kuom lemo ne piny Kenya mondo bed kod kwe e kinde yiero mokalo. As a church, thank you very much for praying for the elections. We had the best elections ever, acclaimed by all. Ruto okwayo jopiny mondo ti kod koth machwe e pacho kae e pidho cham kaka yo mar neno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo. To my fellow farmers, let us work hard. Let us do what we must do. And I want to ask everybody else who has a piece of land somewhere to make their contribution, because at the bottom of everything else, we must feed our nation first. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kawuono ne oriwore gi jokristo mamoko e alam mar Pasaka e kanisa mar jokopere ma St. Francis manitie Nyali, Mombasa. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa Georgia okoleronwa, Uhuru ne owuotho gi familia mare kotelnegi kod jaode Mikai Margaret Kenyatta. Kanisa jokopere mar St. Francis of Assisi mantiere Nyali, Mombasa ne oyudo wendo moyedhi e misa mar Pasaka. Wendo ne en mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Kenyatta moselale wang jopiny kendo ling thi nyaka ne monj timre puoth familia mare mar Northlands kinde ng'anyo mane obagi gi riwruog Azimio la Umoja ne oyuoro e misa mokinyi kod familia mare kotelne kod jaode Mikai Margaret Kenyatta. Ne oneno mabolore kindo ganda jo Kristo kuma ne obede ka misa dhi nyime. To bang' misa rumo, ne omoso ganda mane oyore alamno oko mar kanisa, kaeto donje nyamburko mane oriembo en owuon kokwayo ne jo Kristo hawe maber mar Pasaka. Happy Easter! We love you! Komachielo, Archbishop mar kanisa jokopere Mombasa Martin Kivuva ne ojiwo ganda jo Kenya duto mondo mi obolre e sechegi ma kweth Kenya Kwanza kaachiel kod Azimio la Umoja oyie bedo gi twak mar duoko chien liet mar siasa. Tuwape nafasi vinara wetu katika mdahalo wao na mazungumzo yao yawe ni washirikishe wenzao na wengi wetu na wengi ambao wanahitaji kutoa sauti zao. Dawa ni nini? Tupate dawa ya suluhisho ya jambo hili usumbua kila nyakati. Jadolo no mane oloso e kanisa jokopere mar Holy Ghost Cathedral kumane otele nyasi mar Pasaka ne bende okwayo tend Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza mondo mi ochuogi kweth moyiedhi mabiro chwalo weche magero oganda jo Kenya duto e kinde twak makamano. Tuunde vikundi ambavyo vinaweza kutoa maoni ya kufaa na washirikisho wale wanaoenda kuongea ili Kenya yetu na maisha yetu yaweze kuendelea kama kawaida. Anayekuwa na shamba alime, mwenye kibanda afungue, mwenye duka aeke vifaa, mwenye ukulima aweze pia kupalilia shamba lake bila hofu na mashaka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Governor mar County ma Siaya James Orengo wuok tung' mosuo kod moko kuom jotend Kenya Kwanza mosebedo kadiro weche mag achaya ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Koloso e chiro ma Ulowa maidore Usenge, Orengo sayo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa kuom golo dhok ma ok nyis luor ne Raila Odinga ka okone kaka Azimio ok gidich kod mosruok gi jatend piny ma idendo ni handshake. Wameunga mkono kwa dhati yale ambao Raila anafanya Kenya nzima
na hasa kwa mambo ya maandamano, kwa sababu maandamano ya Raila Amolo Odinga si kumpiga mtu, si kuharibu shamba ama mali ya mtu, na haja ya Raila Amolo Odinga ni kurudisha bei za bidhaa chini. Unga irudi chini, irudi ama isirudi chini. Ile siasa ambayo imekuja hapa Kenya kuharibia watu jina, kutaja majina. Kuna hao wenzetu katika Kenya Kwanza, Bwana Ichungwa na Bwana Gachagua, vile wanazungumza ni mazungumzo ambayo haina ungwana. Kama ni wanasiasa ambao wamekomaa, wangekuwa wanatumia lugha ambayo inayofaa. Hasa tunasikia saa zingine wakitumia lugha ya kinyumbani, wanasema mambo ambayo haifai kiongozi wa kitaifa akisema. Na tunasema ya kwamba Gachagua, Kenya si yako. Kenya ni wa Kenya wote. Kenya si Kenya kwanza, Kenya ni Kenya kwa Kenya wote. Na tunasema mkijaribu muingilie Raila kwa njia ambayo isiyofaa. Unasikia vile vijana wanasema, si mimi. Wadhiane mag motende kod siasa mar UDA. Jodito mag duond bura mar UDA koro wuok oko kendo dok ne jatend migao mar weche tudruok Eliud Walo bang' moko kuom jokanyo mag duond burano bade Masiaya wacho ni jatend migao no nindo nyakonchiel e yore mag pogo lemo. Kotelnegi kod Ouko Kirindo ma en coordinator mar UDA kaunti ma Kisumu, jodito gopuoyo Eliud Walo kuom tiyo matek kendo neno ni thoth jotelo makaluo bende yudo lemo mopogore opogore e piny owacho. Kaluwore gi Ouko Kirindo, ok ji duto ma inyalo gwel e lemo mag sirkal. President appointed Waziri Owalo because he believed in him. And we as a party, we are equally at par with Waziri Owalo's work. He has delivered, and as far as we are concerned, is one of the best and most performing cabinet secretary in Kenya. So for one to purport to come here and tell us that Waziri is practicing nepotism, that is purely lies. For instance, Waziri Owalo is a Luo from Siaya County. Through his docket, we have managed to get 2 slots for Kuria. Teach Mowalo City President ose yero ji 34 mose yeri Luo Nyansaka momi appointment matiyo. So Walo City matek balich mok wadwar weche moko siasa mag joluo mag nyigo moko manono matotira. Omiyo wano wacho ni support Walo dhi mbele gi jobe manyose ko yele go gi bi support mondo bed kanyo kata sani ko kwarado gi ji mang'eny mag party ji mang'eny mag puod bane ti ko koro wadwaro mondo wati. Koro mogada ni wang'iane motendre kod weche mag masira mane otimore Migori ma bende nyokelo lal mar ngima kaachiel kod jok ma bende pod yudo thieth bende dhi nyime yudo thieth. Lit kod kuyo ne okwako kanisa mar St. Peter's ACK ma yudore e gwenge mag Oruba e sub-county ma Suna West e county ma Migori kaluwore kod tho mar jadolo margi Reverend Felix Odhiambo manyotho e masira mar lori manyo brege ochot ma onego ji 8 e boma ma Migori. Kaka Jojo Malero, jadolo Odhiambo nyotho kanyakla kod wuode to kod wuodo wadgi. Kuyo makamano bende okwako familia mamoko manyo wito wedegi e masirano. Okinyi ma tarik 8 mar dweni, oganda jo Migori kaachiel kod jokenya mamoko ne oyudo kuyo bang' wito ji maromo 8 e masirano mar apaya e chuny boma ma Migori. Masirani mane okel kod nyamburko mar lori bende oweyo ka ji maromo 7 oyudo hinyruok. Jadolo Felix Odhiambo, wuode ma jigni 3 kaachiel kod wuodo wadgi gin moko kuom ji 8 mane owito ngimagi e masirani. The morning we never talked. We didn't talk, so I called him. He was not picking. And I assumed that maybe he's on the road. I called him again. He was still not picking. And the third time, his phone was off. I called my nephew's phone. His phone was also off. So that is what I thought, that they are at the hospital.
I didn't really get to know that they were dead. Lit mathoth nitiere chuny familia ma jadolo Odhiambo kaachiel kod kanisa ni mar St. Peter's ACK kama ne oriko otime tij dolo. And I went into the social media. When I looked at a message, I remember I just saw my husband's name jumping out of the message that I read. I even didn't see anything else. And at that point I knew that things were not good. En owuon no benyo en nyathi kich. Koro no ng'eyo kako nyalo rito nyithindo makiye. Nyithindo chiko mo hospital ni mana fees, moko tere boarding school, moko to dak go e ode. My husband's death is a big blow. It's a big blow to my family. E kanisa no mar St. Peter's ACK ma osbedo ka otime tich mar dolo oganda mane ochopo Alam ne nitiere kod chuny mape kalore kod tho mar jadolo ni. Padre nomiyo wa sermon motegno kabisa. I didn't know ni mano ne en the last sermon ma padre miyowa. But kawuono ka ang'iyo kaka nene owuoyo, Nyasaye no se fwenyore ni padre ni obro weyowa. En kod program ni kinyne ma en Saturday mano nyoro nyo owuok odhi Homa Bay e headquarter mar kanisa nyo gin kod meeting kuro mar mission. Koro no wuogo kinyi to dhi to chako duogo mondo ikre ne Easter Sunday ma en kawuono. Jadolo ne owito ngimane e seche mane familia mare kod kanisa ma odole ne pango chenro mopogore opogore mane ne ogitim kamoro achiel. On the day of his death, we were to celebrate our 7th anniversary. So we were looking forward to having a Thanksgiving today, that is on the Sunday, to just thank God for our marriage. He had promised to come to Homa Bay that morning. Piny owacho mar kaunti ma Migori ka okalo kuom gavana ma Migori Ochila Yako mabende ni oro ote mar kuyo ne jogo mane owito ngimagi kaachiel kod ote mar chang mapiyo ne jogo iko mane oyudo hinyruok. Ne wane piny owacho mar kaunti ma Migori dhi chung' e omenda mar thieth ne jogo mane ohinyore kaachiel kod omenda mar ik ne jogo eko mane owito ngimagi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mosainya ne familia ma nyowito jogi e masira ma kochno nyako Ramogi kendo bende wamedo timo mos maro ahinya ne jo Migori kaachiel kod joma bende wuok oko mar Migori mane jogegi oyudo masira. Bed ni jok ma ni osiptal kata mani ute mag thieth ma pod imiyo thieth gie sani, adwar mondo wakwanegi chang mapiyo e kindene ma pod gidhi nyime gi yudo thieth. Pod gi pak bende ne piny owacho mar kaunti ma Migori kuom yuko mapiyo mar neno ni jogo manyo oyudo hinyruok otere ute thieth mondo oyud thieth makende. Kanyo ting'o gavana Ochila Yako, katibu ma Migori Jaduong' Olima kaachiel kod Demokratego manye bende nyo yuko mondo nene joma nyo yudo hinyruogo oter odhi yudo thieth kendo bende chopo kuomgi mondo gimigi mijing'o e ute mag thieth manyo gintie. Wadhi nyime nyako Ramogi. Familia moro e gweng' ma Rubate ma yudore chuka e kar chung' od bura ma Igamba Ng'ombe kaunti ma Tharaka Nithi dwaro ratichgi kaluwore kod tho mar wuodgi Daniel Mutembei manyiso ni onegi jumbe 3 mokalo kod ji ma pok oyangi. Familia no wacho ni onge jal ma osemaki kotenore kod tho mar wuodgi no. Anyuola no nyo bago ng'anyo kendo dino apaya mamero kochomo Nairobi kaka yor dwaro mondo mitim nonro mapiyo wi tho mar Daniel Mutembei. Giywak ni ma timore bang' ka jakom mar jo bodaboda Willis Mugambi bende yande ni onegi kod obila e kinde rakruok. Gino ma osekelo remo marach kata sigu e kind jo bodaboda kod obila e gwenge makono. Akapigwa na vifua, akapigwa kichwa, wakafikiria amekufa, wakamfunga kamba na shingo. Kutoka hapo Nkweo Kachigongo, wakamfuruta na pikipiki hivi. Wakamfuruta mpaka mahali kunaitwa Kithioroni. Na pikipiki ya mmoja wao mwenye alikuwa ameushika na hiyo uwanji ndio imfuruta ikampeleka Kithioroni. Wakidhani amekufa. Hiyo usiku yote akalala hapo akinyeshewa. Na katika hiyo harakati ya maandamano ya hiyo kusiki justice waliua mtu mwingine mmoja. Kwanza nataka kusema pole kwa familia ya Kirago
kwa sababu walimuua akitusaidia tupate kusiki justice yetu. Tunaomba hata justice ya kwetu ikipatikana, hata ya Kinako ipatikane. Kitu ambacho naweza omba Kithure Kindiki ni aingililie hii kesi, kwa sababu sisi hatuna uwezo. Tunataka gavana wetu kama Muthomi Njuki aingililie kwa hii kesi bando. Odhi nyime jodolo mopogore opogore kwayo kwe, hera kod ng'uono e kind oganda jo Kenya ahinya to jotelo ma pacho ka. Jodologo mane oloso e nyasi mar 10 mar chier mar Yesu Kristo ne oloso e bombe mopogore opogore e kinde misa mar Pasaka. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Kowuok Vatican kuma papa maduong' mar din kopere obagie lamo mar nyasi mar 10 mar chier mar Yesu Kristus. Pop Francis e kinde lamo mar Easter okwayo kwe kind pinje ariyo, mano piny mar Ukraine kod Russia ma osebedo kod tulo. Manifesto viva preoccupazione per gli attacchi. Nyaka e piny Kenya kuma dinde ma opogore opogore kuma oriwo kopere, angili kod lejo Maria e kind mamoko. Nyasi mar 10 mar chier mar Yesu Kristo ne okelo kanyakla jo Kristo mathoth, wer, miel kod oyieke e lwedo. Moro kwako ute lamo, ne en thum kod yalo maratipo. Kinde ni, jodolo otiyogo e timo luong ne jo Kenya. Luong mar hera kod kwe. Archbishop ma Diocese ma Nairobi Philip Anyolo kod jadolo mar Anglican Jackson Ole Sapit oko ni jo Kenya winjo kaw ranyisi mar Yesu Kristo mar hera mar konyo jo Kenya mamoko ka giweyo timbe mamono. We want to ask also that this example that we get in the times or this time that we're celebrating Easter, an example of God giving himself out of his love so that we may be saved. One to die for many and not many for one. We may also do that in our families and in everything that we live in relationship with one another. Let us not preserve things that are wrong with us in our society, in our nation Kenya, in our lives, in our families. Let us unwrap, let us allow Jesus to unwrap us and let us allow him to give us life, which is life eternal. Bende gikwayo jotelo mag siasa mondo bed taye mamenyo yo ne jo Kenya. Ole Sapito koni twak manyicha gi singo bedogo owinjo bed mano mabiro riwo ji duto kendo kika goko kod sunga bedie kind jok mabiro telo e twak go. We are going through many challenges, political turbulences, social turbulences, economical turbulences. This aspect of love should come again, should emerge in a special way, especially among our leaders. Let us make that dialogue as open, as candid as it can be, and allow people to sit on the table, not with the chest dumping, but asking ourselves what is right for Kenyans. Nyasi mar Easter en nyasi mamoko kuom jo Kristo timo e Jumapil maluwo mar Sapothith dwe mar 4 higa ka higa kaka rapar mar chier mar Yesu Kristo. E juma mar Pasaka mar Easter, jo Kristo ikwayo mondo ket hera, kwe kod ng'uono kaka rapar mar kit Yesu Kristo kane ni e piny ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV odane wakayueyo maroma kuonge weche manyien mag ratilo odhiambo ma kawuono. En mor ahinya ni wadhialo kendo wahingo odiechieng' ma waparo godo chier mar Yesu Kristo, manyiso ni koro ochier e chunywa, chuny mar ng'uono, hera kaachiel kod kwe kind oganda mondo med dhi nyime. Ramogi anotis nyakwar Kanga Busia aneno maler ahinya kendo mora. Evans Wiga Wasonga wuod Konge intiere imake Nakuru kod jaodi iluongo ni Rosemary Oyuga gi Martha Malele. Kero kamana ahinya. TV ler ahinya, Ramogi TV ler umoja tuka maniluongo ni Sara Singa nyar wuona doyo wacho kamano. Ndara mawuok Kolanya diruma Kipingi nyaka Kogore okalre, koro wakwayo sirikal mamalo mondo mi okonywa. Steven Tieno Doyo kawuok Kadem diruma wacho kamano. Erokamano ahinya kuombe kuom ote mari. Happy Easter to all Kenyans. Kristo chier kendo loyo tho, kendo chier ne okelo nwa ngima manyaka chieng'. Joana par Nyasaye mondo rit ji duto. Steve Morris mar Ngong. Mano en bende e ote mare mar kwayo mare. Reverend Jojo Yomba Pat Gweng wacho ni nitiere Gembar Sauri Kocha en bende omora ahinya gi Ramogi TV weche manyien odhiambo ma kawuono
Wilberforce Otieno mano wuod North Kanyamkago bende wacho ni atimo mos makende ne joma nowito ngimagi e boma ma Migori. Aoro mos mara makende ne my former principal Mr. Pinto Arum kuom wito Reverend Felix. Erokamano ahinya Wilberforce Otieno. Mora ahinya kuom kete Ramogi TV. Jaro Soja bende wacho ni en bende oneno Ramogi TV o makare kendo wacho ni mor matek goro nyono Kariobangi Sharks nyon Kisumo gora ariyo Kariobangi Sharks no aparo ni japicha ang ni kel mayo makare. Jaro Soja erokamano ahinya kuom kete ka. Yiena mondo ka yweyo ni nyako Ramogi pod wan gi mathoth ka waduogo e tielo machielo mar weche manyien mag ratil. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondi winj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Irwako gamana mana mask. Shirada. Mano en shirada. To bende en tapki ma Miriambo. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. My chenro makeluni gigo mamit. Gikeluni weche mamolo e pacho ka. Nyanyakaji nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Machini kendo nyako Ramogi wadhi nyime kaluwore kod koth masani chwe gwenge mathoth mapacho ka jodak e gwenge mag Dambala Fachana e kaunti ma Marsabit kwano lal mathoth bang' oula yweyo utegi mwandu kod jamni magi. Walter Nyambaga miyowa chal mar midhiero mar oula makoro sani omako Marsabit. E gweng' ma Dambala Fachana e kaunti ma Marsabit magi gin picha e kaka midhiero mokel kod oula chalo. Mier kod kuonde jot oula oseyweyo kendo jodak pachgi dang'ni. E kuom ndalo ariyo e koth kod oula osebedo midhiero. Rashid Kotobo en jadak ma Dambala kendo owacho ni en picha mamiye buok koth moseyweyo gweng' kod yore matudo Marsabit kod Moyale. Jaduong' Kotobo ma en janyuol nyithindo 6 kwano lal mar diek 26 kagi sani to ndunyo ng'wech kendo jot kod anyuonde mobuto e gweng' machielo. Onyiso alwora mar pacho e kaka oula muko e kao mnono kaka ngima dhi chalo mbele. Tok en kende mak mana ni jogweng' mathoth ka. Gino mamako dhowa en ni ndalo machuok Marsabit en achiel kuom counties mane oro kwako kaka kod ngajin ne osaso familia mathoth. Watu wetu wanategemea sana mifugo na mifugo karibu zaidi ya 70% imeenda. Ndio nilikuwa nakwambia daktari,
hatujui tutaanzia wapi. Tutaanza kufanya restocking ama tutaanzia wapi? Kwa sababu ukifanya restocking and you are not sure kama mvua itakuweko, hiyo nayo ni hatari nyingine. Ondamo machuok en Galiti Elkano manjirande ukono wanio wito dieka par kod abich kod dhok abiriyo ma oula olal godo chimble, onge chiemo, onge kar nindo, kata mana geno orumo. Pok maduong' en ni oganda kod jamni manda mbala fachana gweng' malach ne nyal pim gi mano mar piny Rwanda kod Burundi osekalo midhiero ariyo mokelo kanyakla kech kod oula kuom thuolo mar ariyo machuok moluore. Around 70% ya mfugo yetu yote imeenda na kiangazi. Sasa baadaye mvua ikaanza. Mvua ya area Sololo ilikuwa kiasi, lakini milima za jirani ilikuwa na mvua nyingi ambayo ilikuja na flash flood. Iliathiri sehemu nyingi, sehemu za Sololo kianzia Walda, Anona. Ruth Magweng'ni Adan Dadacha ekono wani udi 384 ekoro dak mana kao pija kagigeno ni chieng' moro ne giyudo resruok kendo dok e miergi. Tulipitia kiangazi ile kali sana, alafu baada ya kiangazi hivi mvua ikaanza. Mvua ilipoanza mafuriko kutoka maji kutoka milima ya Ethiopia iliathiri hii sehemu zetu kabisa. Kinde mapodi kwayo kony ne jogo moyudo midhiero. Marsabit County pod odong' achiel kuom counties maduol makedo kod ngaji kanyakla kod kech nyalo medore. Maromo kilomita 60 kowuok Nabala Fanacha e boma ma Moyale machiegni kod piny libamba mar Ethiopia. Piny owacho mar county no yudo sir mag chiemo kowuok kuom Intergovernmental Authority Development IGAD kanyakla kod National Drought Management Authority. The highly or exceedingly high amount of rains that were received in Moyale led to floods and also flash floods from also southern Ethiopian side, and this led to loss of livestock. Put marango kech kod oro wacho ni maromo nyithindo 790 majo igni 6 nyaka dweche 5 nyakla kod mine 142 mapek kod mago madhodho kalo e tuoche mikelo kod midhiero mag onge chiemo kanyakla kod oron to kata mano ula mabubni ma opogore kod kwan mar ji 1884 mane ogole report madwe mar 7 higa mar 2002. And we still hope and request and that these development partners continue to support. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi nyime kwa Ramogi kama bende wairo ni wega magawa mar Oyster mayudore boma ma Nairobi koro medo kwano lal bang' loro mar ohala no chieng' tich ang'wen kane itude kod ketho mar goyo koko e kar dak ma Kilimani. Ma ok tin ne jotije 200 koro onge kod tich ka bende jotend Oyster Bay oramo ni duol ma ochung' ne rito alwora NEMA ne oloro negi tok chik ka giwacho ni NEMA ne ok oluwo chik mane ogol kod doho ni kik lor magawano. Edwin Okoth nigi ler mar wach. En ndalo adek chakore magawa ma bende oting'o kar math mar Oyster Bay lor kane wachore ni jodak ma Kilimani ne ong'ur ni koko mawuok kanyo mono gi nindo. Rangach pod olor kendo nyamburko ma oting'o askeche mag kaunti ma Nairobi pod ogoyo kambi e dho rangach otieno gi odiechieng'. Ei magawa no moko kuom jotije ma ok tin ne 200 matiyo kanyo okuoyo ka giparo lal ma giseyudo e kinde nyasi mar Pasaka. Ohala ma koro osebayogi ka tend Oyster Bay to pod oramo ni onge ketho kata matin wagengo kendo gechich kod okang' mar lore mane kindo dira mag Pasaka. If Oyster Bay was closed over noise complaints, as the county government claims, then they would have come a week or a month ago. Oyster Bay has no issue with noise at all. Why did they choose Easter weekend, the busiest weekend in the first quarter of the year, to come close Oyster Bay? We have adhered to their instructions and even put soundproof. Wanjiru bende wacho ni tend county koro nyaka par diriyo gimomiyo nyaka lor magawa no e kinde ma ochumi rach kendo ganda winjo matek. The county government is infringing the rights of so many Nairobi citizens who are working to make a living in the high-cost economy. This is not the right way to go. We hereby ask Governor Sakaja to reopen Oyster Bay. We need our jobs back. The economy is harsh, so harsh. Hashtag justice for Oyster Bay. Justice for Oyster Bay. Ne jotije mag Oyster Bay loro mar magawa no itudo kod piem mag ohala nikech kata koko mawachore ni wuok kanyo
ogeng' kod yore manyasani ma ok nyal bet ni nitie koko moro amora mawinjore oko. Asebedo katiyo kaendi chakre noya Oyster last year. To Sakaja osebedo kathaga nikech sound ni sound ng'eny even to neighbors onge ma complain. But watemo mondo mi wa contain sound ni mwageto nyaka sound proof kumora mora. Onge sound mawuoga oko koni. So Sakaja wathaga ni dwa loro kaendi to kaendi ndiko ji mang'eny sana. So ana kwayo President William Ruto to gi Gachagua deputy to gi governor. Tafadhali yawe uru Oyster mondo mi jogi te oduoge tich. Okil mar magawano bende wacho ni kind meko manotim tich ang'wen gotieno mano mago nyaka okil manobiro penjo gimomiyo iloro magawano nyiso ni ok en wach koko kende ka bende oramo ni mano ok en kar goyo thum. They just came Thursday evening, harassed everybody. People left with bills here, millions of shillings. People did not even have time to pay their bills. They left because they were afraid of being arrested. So we have lost money. Now we are in the verge of losing employees. There's a court order against the Nairobi County and the NEMA. And this seems that clearly they are witch hunting because it took the intervention of the President of Law Society of Kenya and other members to intervene at the Central Police for that advocate to be released. Ok en mana ywak kowuok kuom jotije makanyo kende. Kata johala maboko bende ni kod ywak. Hapa around Kilimani Oyster Bay kuna kuanga na job mingi sana weekendi. Si upata rides mob hapa sana. Juu wasewa kuanga wamekuja kujibamba na si indo eneo yetu ya kutulia. Ukiwa side za Kilimani kama umedrop side, unajua ukiwa Oyster Bay huwezi kosa mtu anatoka ama anaenda. Na wacha hata hiyo hatua ya kuifunga peke yake, hata zile zingine zimefungwa around honestly zimeaffect biashara yetu majioni because most of VBs yetu ina come through sana sasa hakuna traffic of which ni ma Friday night ma weekends night, lakini sasa sai clubs moba zenye ziko karibu na residential zinafunga, unaona, so inakuwa busy na kuwa ngumu jo. Kwa hiyo gimaduong' ni koro mondo tend piny owacho mamalo kod county ma Nairobi oyaw magawano mapiyo mondo ngimagi oduoge wang'e. Life mar Nairobi tek. To ka emwa yudo kar konyruok wa kaka wanya chulo school fees, kaka wachulo rent, gi kaka wanyalo chiemo. Ne President marwa Dr. Samoei Ruto, Deputy President Rigathi Gachagua, Governor marwa Johnson Sakaja, wakwayo gi muolo ni kuyie uyawnwa Oyster Bay. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kore gi mano Oyster Bay nyako Ramogi ni nyasi mar nyiso ber mar Kisumu miluongo ni Fish Fiesta ma osebedo kadhi nyime koro chopo e gikone kawuono. Jafwambo marwa James Okoth leronwa chal mar nyasino kod ber ma oganda oyudo nyaka nyocha ne ochakre. Amen. Kaka achiel kuom tuke mayudore e luo kitgi gi timbegi, en achiel kuom tuke mane odhial e kinde nyasi mag Fish Fiesta. Yawuoyi mabedegi ojing, chung e kind jathek mabende ojing. Gimosore motelo ni mienruok e amen. Chik en ni kodhiri mikalo kieo, kata oikodi moloki gi toki to oloi. Johera mag tuk amen e kindego to tijgi en goyo siboi, kama oting'o nyaka jago tung'. Jodongo mane otugo tuk amen e kindegi ng'icho gi chien gi nyadhi miwuoro ka joma tindo dhi nyime gi somo achiel kuom kind tuke makoro nyaka gitugi ka kindegi oromo. Moko kuom migepe manyocha oyuoro e nyasino osiro chenro kapuoyo medruok mar kwand welo manyocha otimo limbe e kaunti ma Kisumu kalore gi chenro mar Fish Fiesta, kendo dwaro koro nitie ni chenro mar Fish Fiesta odhi nyime higa ka higa. This event has attracted over 4,000 people who've come to it, who've also had the opportunity to experience the region and enjoy what Kisumu has to offer. And what we've seen is that Kenyans are truly looking for to enjoy domestic tourism, and they're looking for new experiences, and this has offered them that opportunity. Part of the conversations that we have had is towards preserving and conserving Lake Victoria, so that while we are fishing, we also ensure that we protect the environment, we protect the lake against pollution.
The other bit that we are keen to address is to boost our trade. Kisumu is very much ready as a tourist destination. Kawuono wan ka e Fish Fiesta to waseneno amen. Pok waneno ga amen kamora mora. Amen en wrestling mar joluo man ne gitimo ga higa cha. But kawuono waneno amen live. Koro ka waboga bedo ga gi Fish Fiesta at least every year, so that wabed gi activities kama. But amen aneno ni en gima ber ma wanyalo promote go tourism mar Kisumu ka. Kata nyalo bedo kata sport mitimo every month to final mare biro ka e Fish Fiesta. Jopiny ahinya to johala bende onyiso mor margi kalure gi kit ohala manyocha dhi nyime e dho wath mar Dunga Hippo Point. Okelo dongruok mang'eny ne jodak ma Kisumu to gi welo mobiro Kisumu kaendi duto. Waneno ka johala mopogore opogore otimo ohala kendo uso maber. Nitiere customers momiya mamana goyo erokamano ne Fish Fiesta. Okelo na customers mabedo godo kawuono chakre Friday, Saturday gi Sunday kawuono. Oganda mor kalure gi chenro mar Fish Fiesta ma e kinde adek mokalo osekelo kwand welo mopogore opogore e yor limbe, gino mabende ochwalo mbele chenro mag ohala mopogore opogore. Dwaro koro nitie ni chenro makama oyud sir e kinde mabiro kaka yo mabiro neno ni oganda malura ni ogerre kaluwo kitgi gi timbegi bende okungi. James Okoth, Ramogi TV. Maromo siling milion 200 dwarore ne bero skund nyiri mali Limuru Girls ma oyangore e kinde ma ichano ber skundno ma osekawo higni ma ok tin ne 100 nyaka ne chake. Kaka yo mar dhialo skul ma osedak kuom higni mathoth, jokanyo jiwo yore mag loke obed maber kendo lok chal mare. Skul ma Limuru Girls ne ochake gi jowagunda kendo osebedo ka ogoyo okang' e puonjo jopuonjre ma sani koro kwan gi nyalo romo 2,200 e sikundno. It is very important that we modernize the institution. We have started and embarked on serious modernization of our school. We started with the classrooms, with the labs, and we are yet to start modernizing the old dorms. Nakoro Mugian gi penjo, bende jalweny nyalo tiyo kendo madhi retire e yo manyangafu. Ma en penjo ma samoro mono oganda donjo e tij lweny. Kata kamano, jalweny manosedhi retire Jekonia Akumu Odero omiyo tich manyien mar pur kod ohala bang' tiyo e tij lweny kuom higni mahao 40. Owacho ni tieko tich omiye thuolo mar tayo ohande kendo bedo machiegni kod familia mare. Ni otwak kod jafwambo marwa Ray Polo. Kapiny yaore kendo chieng' renyo puothe makano e kaunti ma Kisumu. Ler mar chieng' bende menyo yo manyien ne jalweny machon Jekonia Odero. Iluonga ne Jekonia Odero. An jalweny mose yueyo. Bang' weyo tij lweny, Odero omire tich manyien mar pur kod ohala. Ka oleo dhi e puothene mag ochele, to jalimo puothene mag oduma kod oganda e kind cham mamoko ma opidho. Kineno jalweny ma en oa e lweny to kendo okelo dhier moro biro oka, mano ng'ama opwekwe nodonjo ire. Minode mokwongo Susan Odero wacho ni dak gi jalweny en ting' ma jajuolo buya manyaka do kinde ka kinde. Askari mapotin en jaraha kabisa. Tij lweny ne olombo Jekonia Akumu Odero kane pod en rawera matin ma jasikul, omiyo notisore nying mar Odero Jeshi. Ne an gi mijing'o moro ni an to tij lweny ema dwaro, achako dwaro tijni kapod atin, an mana e klas 5. Ma nadhi ka chief moro machon iluongo ni Misael Anyango.
mano ondiko na nyaka barua kapod atendo na onge kitambulisho na onge ndeka. Lek mare nochopo kare e higa mar 1981 kane orwake e bad migawo mar jolweny ma pacho ka KDF. Kata kamano, okang' mar temo loko loch Daniel Moi e higa mar 1982 ne riko simo tach Odero. Gik moko notimore ma moko ne ok ne kare ahinya. Nikech ka nomiyo twich na mokwongo ka ne lweny notweya e jela ma Garissa. Marwako gimiluongo ni kunguru. Ne orwako kum ka bang'e to ne oyudo fuong'ruok e kinde mane owegi thuolo kendo yienegi dok e lweny. Ne joma winja tij lweny ok yot nikech kane ochopo 1983 to ne watimo gima miluongo ni march and shoot. To wachwa ni uneno taya cha mane bigod cha mane checkpoint lakini nikech en got mabor ok wanyal dhi direct waluor kamae. To anto gimoro bire wiye kone ng'ane wachango kuma chiegni ni pod wada luoro nang'o mano gima ok timre. Koro ne an aponda ji odhi adhiya moweya kenda i bungu kama nitiere sibuoche nitiere ondiegi to kare kae ne ok chiegni ahinya kaka naparo. Nawuotho from saa 9 achopo e tie got wuon saa 1 okinyi. But eventually aneno ka ndege moro piyo mwisho kucho ure mana adhiye machopo chiegni saa 10. Saa 12 no ji wuok kendo ichake dhi e marathon. Koro mane sira mana aneno mana ayudo ni wiya no mpachi. Kane owere kod kido mar dhi ataro mar chenro moket ne jolweny manie tiegruok, Jakonia Odero notie lweny kuom higni mahaw 40. Professionalism. Yani kamitieni kata kija tedo. That is your profession. You must cook well. Okoda neno kuon ni kuon numu. Right? Kichiele properly because that is your profession. You must do it with your utmost. Ne oidho ngas e lemo mopogore opogore kendo dhi e yweyo e oreya mamalo mogik mong'ere kaka Warrant Officer Class 1 e kidieny mane otiye. Kane en jalweny, Odero nodhi e pinje Afrika mamoko e yor tich kod tiegruok. Oparo midhiero mane gikale e pinje ma lwenje oketho kaka Sierra Leone, Djibouti kod Somalia. Sierra Leone kone wadhiye to ka in gi ot to nogo mbom molwar piny. Ka in gi mitoka nogo mbom mowang'. Yo be nokunyo kuny ma iyudo ka onge kaminyalo luwo. Gimiluongo ni kwe. Rit mondo ikos bedo kode koking'e ni peace kwe en gima duong'. Djibouti wadhi waneno piny ma nyisa ni Kenya ka Nyasaye nokonyowa. Nadhi ayudo piny ma onge kata lum. En mana kite. Omedo ni wiye ok nyal wil kod mudho mandiwa mane oumogi e alwora ma Kulan e piny Somalia, kama kweth njore mar Al-Shabaab ne ogoye tach. Koth ochwe kwachopo Kulan kama rachni. Godhiambo ka piny imore mitokni okwamo te ei pi. Nitie gisa moro ma ka polo mel kama e kineno wadu kodok ni to piny oimore. Ok ne malo, ok ne everybody. Mane gisa mana neno kanyo. Koro chieng'no eyudi chieng' suna bene ka to ng'ato be ok ne. Koro wiye miweyo ok iteno oko to in ei pi. Wanendo nyaka piny oruwe ei pi. Kane okedo e pinje maoko, dalane to ne onge kwe kaluwore ni notiyo mabor kod anyuonde. Mokwongo nyaka ivumilia. Most of the time ibiro dak kendi nikech en ng'at ma sama tino gole idong' kanyo kendi. Yani una jomoko modak ma welo ng'amo ng'e kit wadgi maber onge makoro noritaya eka ng'e kite kabisa kata en kore kong'e kita maber. Jakonia Odero ne otiyo e bwo loch adek kochakore kod tend Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki kod Uhuru Kenyatta. Kama nobere ni Nyasaye nomiye rieko, nyithindo to temo matek ma oneno nodhi skul. Weyo tich ok en giko mar ngima, ma emomiyo mane en jalweny Jakonia Odero oketo chunye e pur kod pith mar mondo mi obed kod ngima makare kata bang' dhi e yweyo.
En gi nyadhi mar tije kaka jalweny kendo omor ni nyithinde moko nohero tije ma ochweyo odonje lweny. Kineno jalweny ma en oa e lweny to kendo okelo dhier moro biro ka, mano ng'ama opwekwe nodonjo ire. Nikech resettlement ipuonjo. Jaduong' Odero jakao yweyo e bwo tipo mar abilane. Koro ode odusi kod pichni mamenyo tije ka bende ne oyudo midila mathoth kaka jalweny. E dier ode ogunde mag cham oluore kadero. Apidho michele, apidho bando, chiemo moko gi be aloso nikech ok adana kawo pesa dhi ng'iewo go chiemo. Kata noonge to pur to nyaka ne wapur nikech pesa ema puro. An gi mtoka moro mabeduong' fuel gasla. Koro pesa moko matindo mag pension ok nyal miyi maintain. Koro nyaka iti matek. Kitiyo matek to in e Nyasaye bende mi rieko. Jaduong' Odero orwako lokruoge ma piny owacho oketo mageno bero ngima jolweny ma osedhi e rutaya. Ojiwo ni diber ka sirikal ogero dala ne jolweny machon madiponi onge joma nyalo ritogi ka hikgi oniang'. Kata kamano, owacho ni ng'ato ka ng'ato onego ti kaparo kendo kapango kako biro dak bang' tich mondo kik oladhre e rutaya. Ka Nyasaye omiyi strength, use this strength to timogo gimoro ma meaningful. Kik ibukri ni dhi donje kong'o. Ni kore da madho kong'o, idonje chudi. Ray Polo, Ramogi TV, Kisumu County.